county government okel gi national government nikech sani wan gi wach CBC maringo 2633 maizo ni tu mar ECD cha is a recognized institution. Kwanza en foundation miketo ne nyathi kanyo at the grassroots. It is recognized. So the puonj ma puonjo a ECD, it is en gima ber mondo wakaw jopuonj go golgi e primary o golgi e ginene e sirikal mar county mondo ketigi gi employer kata ka teacher service commission is the employer. By the way, the blessing manwayudo kaka jopuonj ne teacher service commission. Mano is the commission has been a blessing to us. Notwithstanding gik moko ma leadership ngato timo leadership oketo yani telo mar ngato yudo ka samoro telo mar ngato oken telo maber lakini the commission no los maber emo yudo ka jopuonj samoro ichulo kada diere corona kane ji nie corona ji ywak ni ok chulgi jomoko lalo tich jopuonj pod ni chulo nikech teacher service commission nigi budget gi magisetero ne sirikal ma budget no biro ne gi sasa ok ber ka jopuonj mag ECD tagore kacha ni ok chulgi samoro county government frustrate gi samoro indiko gi yo moro ma ok owinjore to teacher service commission emo chune jopuonj mag ECD onego mi TSE number to ondiki gi TSE ochulgi gi sirikal mar national kaka ichulo jopuonj mamoko mondo gimbe gibede gi nyadhi moro ma ngato nyalo bedo godo ni tich matimoni is recognized. In World Teachers Day, yani is important mondo wange gimomiyo wa celebrate World Teachers Day. Jopuonj tiyo tich. Emomiyo osito kale gini kata odhiambo taska gini no wero jopuonj mabeyo mokalo. Onego dend walimu. Onego sung walimu. Nikech ngat magolie gima ok ing'eyo, maketi ming'e, mitim gino, ok gima yot. Japuonj samoro wan wapuonjo wasepuonjo to nyithindo kata nyoro ne an gi nyithinda mana puonjo. Ne wa discuss kodi moko sani gin journalists, moko sani gin engineers, to they appreciate ni an emanagologi kama negi kia emakoro ging'eyo. So a World Teachers Day wa recognize jopuonj for the good work they are doing. Kata kilifi na ngeni samoro nitie sani jo moko mang'iya nitie nyaminwa moro luo ni Rispa Anjawa watiyo go e Kupet. A very good friend, a very good teacher of mine, and no nyisa de mondo